waungana kama youths ni wangni onge maandamano Migori kabe okwadwar winjo makwayudo ng'ata ma plan kata malungo group mone dwadhi kode ndara wan wawegi wadhi kawo jukumu waburo make toter ka police to bedo charged gi violation of human rights ma Migori kaeri kech gikethonwa wala gikethonwa gik mang'eny kendo gibro miyo jogo wabedo chak manade wabedo gi liete kaka wasebedo godo ndalo mag maandamano. Okongo an giluonga Steve Omunga ajadak ma Migori County. Kadwa lose wach ng'anyo matin. An gi an awuon akwedo wach ng'anyo. Gimomiyo akwedo wach ng'anyo nyaka gi sane ka wang'iyo mos. Ne to wadwa ng'anyo ne ang'o. Kwa nono kabisa ne joge wa mwadwa ng'anyo negi. Joge no tho karang'o. To nyaka gi muda ma wantiere ni. Ang'o momiyo wadwa ng'anyo. Ng'anyo onge tiende nikech kata gi sane nyithindwa pod dhi tho. To tok thono chudo ma wadhi yude onge. Omiyo an akwayo vijende wetena kaachiel gi wananchi ne kogik ne en rapar mar joge wa ma notho e ng'anyo. Gini nyalo time kata e ot kata mane kanisa titime e yor kwe. Nyinga iluongan Fred kuom paro manyagolo kuhusu ng'anyo gi mag sani to piny tek. Koro inyakawo seche mang'eny iketho ng'anyo to gikone to idok ot nono. To i ng'anyo gi nitie jomoko mabiro gi paro maricho. Ng'ato biro gi paro mar neno ng'e gir ng'ama kama obiro nodwano ka okawo mano ken gima mowinjore. Gini ng'anyo ma Migori ka kendo amor kaka jo Migori wantiere gi kwe washughulika gi tijewa nikech wan vijana wamanyo koni gi koni. Mar ariyo sani be tich tek e ndara maduong' ma Migori ni chuno nyaka waji tuma kendo nyaka wamany matek nikech daraja be okethore. Idwa ng'anyo to gikone daraja no kosedin to wala wuok koni Suna East kadhi Suna West wuok Suna West kabiro Suna East wala no dhi chung' to an jabora bada mai town ka amoro kawuono ka kraw gi ng'wech machopo namba piny ber ji tiyo tije gi geche ringo piny ber ya kutosa kendo apani kata joma neno Nyanza waka kaka kwisa ni obede nyaka wabed kwang'en wan gi lokruok manyiso ni wadwaro gimiluongo ni maendeleo. Kawuono kata kidhi malo ka askeche womoro kaluwore ni town ber okwe kidhi kacha yudo ka gibedo pie ma gimodho. Mokwongo odiochieng' ma kawuono dawach ni ago erokamano ahinya ne vijana ma Migori ka kuom koso mok gidhi e ng'anyo. Wan kaka wajo Migori gimomiyo ok waandamana en ni waseol gi wach mar ng'anyo. Iyudo ka jowa dhi e ng'anyo to gidong' e ng'anyo. Oganda mang'eny bende yudo hinyruok. Gige jok maloko ohala bende ketho gigegi. Iyudo ka jok ma samoro loko ohala madongo machalo kaka supermarket idhi yudo ka samoro dhi otur kanyo kaw gik mokaw samoro goyo kiyoge okethi ng'ano kendo chako duok chien to jogo be ma miyowa kaka wajo Migori ka miyowa gik moko machalo kaka samoro adwa dhi nyiepo adhi e supermarket. Koro wan kaka wajo Migori wan waol gi ng'anyo nikech kata mana ng'anyo sama timore Migori ka iyudo ka seche motimore ohala chung' ok dhi mbele. Wamamas kaka maloko ohala ma mama mboga iyudo ka miyo dok e ot samoro gi lwete nono ma kaka odhi ok tim bende dhi tame nikech dhi ni mondo odhi omeny to ka piny gik sama koro gik saa auchiel odiochieng' ng'anyo tedore ma kaka miyo ni lok kata mano ande oyude pesa moro monyalo dhi konyore godo bende yudo ni yonge. Nwase ng'anyo mwaseneno rachne kod berne. Kata ka ok mano to ng'anyo ma sani ne dhi timore ni adier kuomwa to onge teka ahinya no nyalo bedo mana kaka koro jomoko dhi ni en rapar but ng'anyo chutho ok miyowa ga shida nikech iyudo sama ng'anyo in ng'anyo kaka iraparo wadu kata mana jal moro mano otho e ng'anyo to ng'at machielo dhi biro gi paro marach. Ng'at machielo samoro mondo mi obi gi paro marach e kindwa dhi kelo gimoro makoro security force mondo mi oti gi bunde kata mondo mi keji gi tiagas. Mano gin jodak ma Migori wadhi anena Nakuru wawinje ni to chalna nitiere nade. Kwa majina naitwa Joseph Alex. Mimi ni mwana bodaboda hapa Nakuru CBD. Nimeingia kazi 6 hadi saa hii inaelekea saa 3. Kazi iko chini sana sababu watu hawajaingia town. Hata ukijaribu kuangalia maduka zimefungwa. Saa hii kawaida ya hapa Nakuru mida kama hii huwa tuko busy sana. Watu huwa washajaa. Naona ni kama vijana hawako rada vile ni kama Nakuru tutakuwa na maandamano ama tutakuwa nayo, lakini naona vijana bado hawajaingia town. Ndio naona sasa bado
Town iko chini sana. Jina naitwa Ngoge John, nafanya na idara ya matatu za Molo, especially nimetoka Molo asubuhi. Na hiyo njia sikupatana na gari hata moja. Wakati nilifika town bado makastoma wangu tu wako tu hivyo wakiniuliza kukoaje, nawaambia mambo iko hivyo, mnaona venye iko. Mimi naitwa Charles Solare, ni mkaaji wa Nakuru. Nasema kwamba maandamano tumesema ni upusi sahi. Wao watu tufanye biashara. 2027 ikifika, Kasongo ataenda nyumbani mapema. Tukisajipanga wananchi tunakula sisi kwa mfuko. Lakini mambo ya kusema kuandamana kwa biashara kama business community tumekataa. Hiyo nao tumekataa kabisa. Watu wafanye biashara, watu wapige mboka, biashara zimefunguliwa hapa Nakuru, watu wameingia, watu wafanye kazi. Kwa majina ni Hussein Hassan Cheriot. Nakuru hataki maandamano. Nakuru tunataka amani. Maandamano itaturudisha nyuma. Hawa watu elewane huko juu. Sisi tunataka peace, sameaneni. Hii Kenya ni yetu. Huko ndo majuu kwetu. Sisi hatuna mapassport za kwenda majuu. Hii ndo majuu yetu. Sasa mkituchomea majuu yetu sitaenda wapi? To maintain Kenya, majamaa, tusichome Kenya. Kenya ni yetu. Tusiban Kenya. Sisi ni wa Kenya. Na kama kuna noma, tuwekele juu ya meza tusuluhishe. Hakuna maandamano Nakuru. Kwa ya maju nyakora mgajwa wadoksi haya wawinjie neto ginto giwachango kotendre kod odiochieng' ni makawuono kapok waduogo ka matwa kiwendwa. Obro yudo duond Josiaya daka machuke ne nyakora mgajuang na singoni ni antere kod wenda kae kamodwa ya gomba kakotenre gi ohalano mar Airbnb kata ute ma ideso kata ikombo gin ute ma oganda kao to dakie ochalo odi.